Bati. Kiluongo wan mondo wadi bet to kikikel weke mondo kel comedy. Sama wadhi launch affordable housing mokwongo Homa Bay. Nyisa jatend luo moyier manobedo ka ok Raymond Molo gi wan mano giringo gi abandonwa namba 1. Sama wadhi launch paya, sama wachako gero paya, dong nigi ting'o sufria wigi, seche kande ne goodwill mane nitie. Sama wadhi Mfangano Ring Road miwinjo wachono. Peki jam mbita ta kiani wi be konyi because Mfangano Ring Road ne onge. Sama wadhi wait first bwana weke. Just a minute. Yo no ger mondo mi kata maram miwinjo wacho no ger. Sama wadhi gi president mwadhi go Arambe e school mar Makakimba secondary school. Ndalo cha ne gin kata milio dhiambo ma MP no biro rwako president. Seche kanegi babandon te seche go wan yanyo dan mano ke sama gidhie bondo giwacho ni wan ma joma nika president uto wa jomo fuo kaminewa. I'm telling you bwana weke ngeni ngamo siepna kendo ber ni waro muko diera sate. Nitie facts makionge go to okichu ni iwuok kuom gi nikech an ingena wuok kuom facts nikech kiwacho ni yo mambita nyaka sindo ok dhi mbele sani to kata in inyalo oro nyambaga mondo kinyo dio cheki ni ono igero dhi mbele as we speak. Ingeni mano mi then kiwacho ni Rusinga Ring Road nobedo launch guru Kenyatta. Rusinga Ring Road first adwa mi history mare no kwongo chak ni gere gi county government mar Homa Bay. And sichegone awiti Cyprian mne governor. The amount mar budget mar road no was more and the county government no ndiko barua mondo tere to Kera. The process mar tero yorno from county government to Kera no ka almost a year and a half. Mondo mi Kera no approve. I can remember Ndalogo Engineer Kombo was the person in charge. Mano wadhi go oro honorable oro mane MCA Marusinga that time. I can tell you I know much about these things. Kikwa you are on that nitie gik minge moloya. I agree. Kake ineno ni party nani NGO it's okay. In maybe nge watch party moloya but the fact makoni gi woodma. Samoro kata kwan kae. To kara tilidu ano luar kori to we oluare ko mabe konyo nikeche. I'm telling you the truth ni gik mawacho ni gi nyaka nye broad based government be onge gima different nikeche inya paro niya sama president obiro e Homa Bay Investment Conference. It is true ni Raymond ne ok dwa chung mondo ene mano kwa madaraka. But en gima ne wase discuss mano se wachi then Raymond left it for Gladys. Ni nikech in governor ine midhi kwa chieng conference and mane kama president be bini en gima no se bedo consulted. President oye. To sechego iko ne broad based government osebiro sa Homa Bay conference ne broad based government itie. Goodwill mano miyo president oye sechego iko ne en mar winjruok e kind jogi. Adwa wacho niya winjruok e kind Raila gi Ruto is okay. Mondo mi wabe gi kwe madongro kata na mor. But gima dwa wacho ni en niya nitiere the conduct magitero kanyo mabangi gachiel kende jony moro dhi bedo ni saneno kata sudi gi nosechako chich kodgi jony moro dhi bedo ma gik mano winjo med yudo ok wadhi yudo nikech jowa okia ling jowa okia kudore jowa okia go deal maber manyalo konyo koro kiwacho ni wane mane wadhi adieri sama ne wan gi wabunge auchiel manokwongo dhika mane sama ne obedo table kenda nyalo an gi rough minutes mag that meeting because I was writing mano bro